Kawuono inyalo nyiso no kinyi ma kawuono intiere gweng' mane Migori kono to jopiny wacho nang'o kotudore kod tiyo kod omenda mano mar NGCDF. Juma. Erokamano awinji makare. Kaunti ma Migori wachiwo makar neno ka chieng' ma kawuono rieny mabende nyiso ni chal ka gima koth pod onge sama wuoyni. Ka sama wuoyni wantiere kar lapno mar posta mayudore kar chungo bono ma Sunais kama bende wada wuoyo kod oganda mar ng'iyo ni to gin giwegi be giyango kata ging'eyo tijno mar omenda no mar CDF. E kinde mang'eny waseneno ka samoro jopiny samoro penjo mondo timne gik moko mabende moko kuom gi ok onego tim kod CDF kama oko bende ok ong'eyo ni tang'o ma omenda mar CDF onego bed ni timonegi kata en yo mane mabende ginyalo kata luwo mar ng'eyo ni to chenro ma itimo kod CDF go bende otimgi e yono makare. Kwang'iyo kaunti ma Migori gwenge moko nitie kata chenro moko manochak kod CDF mabende samoro oganda osebedo ka koro ywak ne piny owacho mar kaunti kar mondo gidhi mondo giywak ne jod bura ma osebedo ka koro tiyo kod omenda ni mar CDF. Ka bende okinyi ma kawuono nitie kod moko moganda wada ng'eyo ni to gin owuon be ng'eyo tich momenda ma CDF timo to be omenda ni osetiyo makare e gwenge ma giwuoke e kaunti ma Migori. We achak koda achiel kuom gedwa ni Chorika king'iyo kacha mokwongo kichako na gi nyingi in kaka jadak ma Migori iwuoke ka chung'od bura mane mokwongo ka wae kodhi nyime kotwak. An iluonga ni Clinton Otieno aya Suna Central ka. Omenda ma CDF wang'e kaka itiyogo en mani kama inyadhi wuoye mi complain ni onge. Penjo mokwongo ma daher penji en ni isewinjo omenda mar CDF be ing'e ni to omenda maromo nade mar CDF mabiro e kar chung' od bura mari to omenda ni itiyo kode nade ang'o ma omenda ni onego tim kaka in japiny kaka ing'eyo? An kaka japiny kar kwan omenda to ok miwaga malong'o en mano omenda to gik momenda onego ti to wang'eyo to kami complain ka namba achiel CDF onego kony kata kaka polise gi arita kwe CDF onego tiye to mano ok otiye. Mar ariyo onego kony jonyuol ma onge nyalo to CDF kosebiro tiyudo ka jotelo moko magudore ariyo adek kata ng'ama nyalo iyudo ni omiye kata CDF diriyo janyuol kawaida ma reserve to ok yud CDF. Koro wan wanyakwaya kiwacho ni onego ti kode weche mag arita kwe mani temo wacho nang'e gero kuonde mag kaka mobila bete kuonde mag police post koso ang'o minyiso ni weche mag arita kwe? Kuonde mobila bede onego ger. Mar ariyo gima chalo kaka geche gi inyayudo kaka police post moko mag reserve gari nomegi chon oti kaka giret kuonde ma gimoro timore mapiyo onge. Koro matemo wacho ni jok mamiyo ji CDF kisagolo CDF onego ichak iluwa ni to tiyo nang'o. E kama ichung'e kar chung'o bura miwuoke king'iyo yo mabende omenda mar CDF osetiyo godo be nitiere lokruok e weche mag dongruok mabende omenda ni koro osekelo ni kaka japiny e gwenge miwuoke to bitiyo kod omenda e yono makare? Gweng' mawuoke ka Suna Central Card gichaka chaka onge CDF mosetiyo maber gichaka chaka gimoto kogik e foundation tiwinjo ni gino chungi kanyo irito CDF kendo machielo. Koro mane mano watemo kwa jotelo ni ka gigolo CDF to gichak gifuate ging'i ni tiyo nang'o. Erokamano wakawo pach ng'ama chielo Allan Chorika king'iyo kacha kichako gi nyingi mokwongo chak ne gi nyingi tiwuoke e kar chung' od bura mane e kaunti ni ma Migori to be ing'e tich mar omenda mar CDF? Nyinga Daniel Ongera ka Suna East kuma onego jope ward. CDF kaka ng'e onego bedni CDF onego bedni konyo jonyuol mok nyal to gi sikunde mogore piny makata mowalore to mane mwan ga gi ywak ka CDF seche moko janyuol mok nyal cheko ndekene to chekeno ka odhi okawo iyone chegeno kobiro olok nying ng'ama chielo makoni gi chegeno mako nyathine dhi tiyogo e wach chegeno mar CDF. Penjo maduong' madana kunga penji mokwongo ka otende kod omenda mar CDF be isedhi e chendogo mag choko pach oganda public participation mora mora nyaka ni chak bede thuolo minyalo dhi mar ng'eyo ni to paro mag gik mage onego tim kod omenda ni e kama iwuoke? Kanyo to ang'eyo maler CDF onego bedni kaka police post kama obila nitiere onego bedni CDF konyo kata kare udi mag polisi mosekethore kata mosegore piny onego bedni CDF konyo kaka weche mag arita machalo kaka geche polise onego bedni CDF ringo kanyo chap mondo okony kaka geche polise mokwamo mok nya tiyo
ka gimoro otimore kumoro onego bed ni ilosogi to gireto piyo piyo mar konyo ngima ng'ama ohinyoreno. Katieko kodi, sami tiyo kod omenda ni mar CDF, onego bed ni kawo pach oganda. In kaka japiny, igolo pachi ni adwa ni otim nama. Biseyudo thuolo mar chopero machal koda magi e kar chubuno ma intiere mar golo pachi e yo midwa ni omenda ni koro tigo e chenro mag dongruok. Ka duogo kama Juma na temo kwajo CDF gi sana kaka iwacho omenda mar CDF onego bed ni konyo janyuol mok nyal sana onego bed ni konyo dareche ni mohinyore mokethore monego bed ni CDF go konyo e weche mag dongruok mar omenda no. Erokamano kuom paro kamano. Wakawo pach ng'ama chielo king'iyo kacha kichakori gi nyingi. In owuon kaka japiny iwuok kanye e kar chung' od bura mane to be ing'e tich mar omenda mar CDF? Gi nyinga en Solomon Songa, awuok e kar chung' bura ma Uriri kama oriti gi Mark Ogola Nyamita. Kada wuoye omenda mar CDF, tije mowinjo bed ni omenda mar CDF tiyo. Omenda mar CDF winjo bed ni CDF kogole to winjo bed ni ogero sikunde. Mano mokwongo winjo bed ni okwongo ng'iyo. Owinjo bed ni ong'iyo repair mag sikunde ma samoro kethore, winjo bed ni repair. Ma idwa chak manyien, winjo bed ni ogole kata mana pesa moro magere kata classrooms moko ariyo. Mano winjo bed ni otiyo. Kwa chak wang'iyo CDF kaendi, tijene dang' awach ni ok ng'eny ahinya ma dang' aketie, to mak mana ni CDF winjo bed ni konyo kata mana mon ma samoro mon kiliete ma samoro nigi site moko. Winjo bed ni mbunge ng'iyo wach ni motegno to make lwete to ng'iyo ni ang'o monego bed ni atimo ne chiliel ma samoro kata kaka puonj nyathi otamore. Winjo bed ni ong'iyo kata kopogore gi omenda mar basari, winjo bed ni ong'iyo kaka otimo mondo mi ochop kanyo ma nyalo konyo kata chiliel e yor school fees. Ka penji kaka iwach wuok Uriri, sami timo chenro gi mag dongruok kaka weche mag chulo omenda mag somo, weche mag gero kata police post mag weko. Be iseyudo thuolo in owuon mar tero pachi sami kawo pach oganda e chenro mag dongruok, to be pachi ni bende tiyo sami tiyo kod omenda ni mar CDF? Erokamano Juma, dang' awach ni nyaka sani gi an thuolo mar yudo mondo mi adhi ater kata pacha, dang' awach ni jogi pok obedo kodwa machiegni. Pok obedo kodwa machiegni mondo wayud thuolo mar tero pachwa, nikech samoro iwuok kiti nyalo tero pachi to mondo mi gik kanyo ma idonj mbele kanyo miter pachi e yo mowinjore bedo ga sida, nikech jomoteno jotelo ma wan go gi ok gi mi thuolo mar gik kacha mondo mi kata kinyalo tero wach ma samoro nene e kor piny mondo mi okony jopiny, ok inyal donjo kacha nikech jomoteno gi ok yieni mondo mi donj kacha motegno. Ibagi mara jatelo onge, mara jatelo ki otimore nade. Koro mondo mi nen jatelo yo momidwaro mondo mi ndike kata profesor mondo mi ter kanyo onge kaka nyalo chopo. Kawe thuolo kama igike kata kama iwuoke, omenda ni osetiyo nade mar CDF? Botie yono ma isebedo kigeno? Erokamano dang' awach ni dang' agone Mark Nyamita erokamano. Dang' awach ni otemo Uriri, aneno ka sikunde otemo gero. Kidhi wang' chieng' wan gi Mark Nyamita wang' chieng' primary school, ogero sikul kanyo. Kidhi Got Kodero ochako renew kilese moko kanyo ma ogero manyien bende ogero. Kopogore gi mago, dang' awach ni Nyamita osatemo nikech iyudo ka skunde gi otemo gero gi to mak mani pok oromo, nikech samoro odhi e polling station moro mogede, polling station machielo bende ok odhi otiye. Koro wakwaye ni ma pok oromo nikech otemo matin, otem jiwore ane motegno mondo mi oket gigi e polling station moko ma pesa moro kun moko ywak bedegi mondo mi konyruok obed ne jopiny. Erokamano kuom paro kamano, erokamano ahinya. Kinyalo winjo mago moko kuom oganda e kaunti mag bende koro lero tije ma ging'eyo monego bed ni timo kod omenda no mar CDF. Iwinjo ka thoth gi samoro ok nyal lero duto tijego mag onego tim kod omenda ni. Ka bende mae nyiso ni dwaro kata puonjo oganda kata nywando pach oganda ahinya e yo ma itiyo kod omenda ni ber kape itimo kod piny owacho mondo gibed jogo bende koro to omenda ni onego tim go tich mane, to gin kaka japiny tijgi en mane e yo ma itiyo kod omenda ni mar CDF ma bende osebed ka ichune ka chung' bura duto e piny Kenya mangima. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo paro mar jopiny. Moko kuom gigo ma gilose mina biro bedo ka penjo welo mantiere studio kae mar mondo mi gilernwa ka mago bende gin moko kuom omenda no, gigo ma omenda no nyalo bedo katimo kata oyo. Japiny moro bende oywa kanyo ni seche moko ka gidwa dhi chwalo pachgi to nitiere jogo ma gino hinga ma koro miyo ok ginyal chwalo pachgi ka gidwaro ni omenda no otine gi ang'o. Erokamano ahinya kuom twako jopiny e kaunti ma Migori. Nyalo dhi nyime gi